Machiegni kendo nyakromo kapok wadonjo e mesa mar tuke ni par ni romo mar ODM kata maringo higni 20 mag duond buch ODM e pacho ka timore odiochieng' ma kiny e alap ma Mangina mano Mombasa ka ikruok oseket kare. Adwaro ni mondo mi apar ni ni Laktar Oburu Oginga koro owal kaka ogaye mar duond bura ma kamano. Mamoko ma bende opuodhi e kombegi en gavana ma Mombasa Ahmed Nassir, Simbarati kod Osotsi. Mago gin jolup ogaye mag ODM. Gavana ma Homa Bay bende koro en owal kaka jakom ma bende kom ma yande obetie mano jakom ma duond bura mar ODM e pacho ka. Jolup jakom gin Laktar Ariko Namoit kaachiel koda Laktar Otiende Amolo. Jotelo mamoko ma bende owal gin Kisumu Women Rep kata jate, Kisumu Women Rep mano Ruth Odinga kaachiel koda Rose Abuyu. Ruth Odinga koro oyier kaka jalup jagoro mar duond burano ka bende koro Rose Abuyu en jagoro mar political affairs kata weche mag siasa e duond bura mar ODM. Romo timore kiny e alap ma Mama Ngina mano e boma ma Mombasa, kaunti no bende ma Mombasa. Kaw kamano e paw tuke en ni riwruok matayo tuke mag ng'wech e pacho kae Athletics Kenya nodhi nyime gi romo mar loko katiba mare. Romo mane okelo kanyakla jokanyo e sekta mar ng'wech e pacho kae. Romo ma kamano